Wadhi e gwenge mag Homa Bay kocha. Jodak e boma ma Kendu Bay dwaro ni mondo mi dar oko jo-ohala ma uso Kendu Bay Junction gi ngapaya ma wuok Yugis kadonjo e boma no ma Kendu Bay kaka yo mar reso ngima jo-ohala go kaluwore gi masiche mathoth ma thoro timore e apaya no. Gidwaro ni dar jo-ohala go kendo tergi e chiro manitie e boma machon ma Kendu Bay miluongo ni Kendu Bay Old Town mane oseketi tenge e lo mar gero chiro. Ripota marwa ma Homa Bay Alia Beach ni kod lera. Apaya mawuok Yugis kadonjo e boma ma Kendu Bay osebedo kod masiche kendo medo keto marach ngima jo-ohala ma uso janson ma Kendu Bay kaluwore gi loche madongo ma osebedo ka bayo yo ka gidonjo e boma no kendo osekelo tho kod hinyruok mag jopiny moko. Jodak e boma ma Kendu Bay dwani oloki yo ma loche madongo mawuok Yugis luwo ka gidonjo e boma no. Yorni oseklem kata osetieko ngima ji mang'eny kaluwore gi chalne gi kaka no obedo designed. Aparo ni onego sirikal ng'i wach yorni nikech mano ok mokwongo kendo mano ok ango yorni tieko ngima ji. En yo manolosi to en yo moriere to oridore saidi. Omiyo kober kod loche mapek gi geche mapek mating'o misigo mapek. Nitiere yo Kendu ka mabaro ma iluongo ni diversion madhi gore lam mar Kendu Bay Homa Bay but school mar Ayubo Koko primary kocha. Yor cha paro ne sirikal onego lose kendo nego kete mondo loche madongo gi geche maboyo ma nyalo ridore dwaro mondo ridre e town mos obaro lokanyo. Giwacho ni jo-ohala ma uso janson ma Kendu Bay onego bene daro oko ka itero gi e boma machon ma Kendu Bay kama ni kod lo maduong' mawinjre be ni gere chiro ma ok ni keto jo-ohala go eko timo ohala e genga paya. Ni ka county government winja ma Homa Bay County, ka national government winja to giduok ji maloko e junction area odogo loke Old Town. Recently ne oket ji mogero kiosk e chiro. Jomoko makitgi rijo nochako nyiso ji ni daruru ma ji odar ma chiro ji okwalo ute jomdeye manoger. Kamoko kuom jo-ohala mosebedo ka timo ohala Kendu Old Town dwani mondo piny owacho mar kaunti ma Homa Bay okaw ting' mar gero chiro e boma machon no ka gitiyo kod lo mane oseket tenge ne gedo mar chiro. Chirni osegere kara chwonyo ka mong' kamudong'. To ma kwadwa gero kata mna kiosk moluoro chiro to koyienwa. Okwang'e nang'o marach e Kendu ka. Ji oyie bedo dho ndara ma samoro mtoka nego ji junction nitie plode nyaka mag bank mag gimoro amora nitie ka. Udi gi tho nikech ya odhi ong'iewo lope junction to gero udi. To pesa no ikawo idhi gero go chiro kama chielo. Koro wan wadong' chien wachalo joma otengi to mae lop chiro. Accident osetimore machalo nade mosehinyo ji malo kacha. Mago podok gi ne. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.